Mar soko richo ma sirikal timo. Koso dibed ni olive in denial ni UDA gi ODM onge gi MOU moro amora ma en owuon ema nosomo kapok omiyo Hassan Omar. Ing'eyo ni kananeno ka jatend piny duoko Sifuna to duoke kendo kineno ka gima obuonjo kidogo, to gima iwinjo wacho cha en ka gima nitiere wach moro motegno e gima owachono. Mana kiwinjo SG wache ni nong'ise ni omera dhi mos. Ong'ise ni nwatele gini, wan mane wachako gini, koro in in wendo e iye ka. Ing'e ni ODM ni osetelne gi ji mathoth. Kata king'iyo lemo mar jagoro maduong' ni ne nitie ng'ato na Babu na Mwamba. Ok apani Sifuna osechopo kata e rang'iny cha. Ng'ama ne nyalo wuoyo gi dhok mamit kendo dhok mayom, kendo ng'ama ne omako motegno weche mag ratiro mar oganda. Kendo nomako motegno kedo ne Raila Odinga. Inyalo paro kinde mane piny omoko bang' yiero mane okelo weche ma ka gi kacha. Kendo notamore ma en ok onyal kuong'ore ni nonyalo onyalo tiyo ne Kibaki. Ne Kibaki. Kendo ka koro ne obedo matek, obedo matek kabisa, to niano moniano nyaka oko ni en okuong'ore gi nying Raila Odinga. To ineno ka gikone kidonjo kacha nigi riekni mang'eny ma samoro in go go, itemo losori e siasa mari, to wiyi wil ni siasa nitiere jomoko bende otelo mok owinjore bed ni nyono kok gi sama iidho kidhi. Nikech ng'e ni sama iidho ngas kidhi malo, to nitiere kuonde miidho go gi. Kigweyo moro molwar, igweyo moro molwar, to ka koro iduogo piny to giminyono onge. Koro kanyo ema samoro nyalo bedo ni Sifuna, yes, osolo jok manyalo bedo kode kata joma nyalo sire, nikech iwacho ni Sifuna owuon pok obedo gi gima iluongo ni constituency ma mare. Ok ni constituency to, mano kura ge ma meke ma joge ma ka dhano ma oyie tho kode. Moyie. Koro mage joma neno kochoko sani. To seche mochoko jogi to otemo gero dalane ka en dala wegi. Nyicha wantiere kod twagni e grubwa moro mar kuma ne wasome mar Gotateng'. To nitiere osiepa ma bende jagweng'wa iluongo ni Samson Onyango. Ne waluonge na Bindu kinde mane wadongo. Sani en laktar. Owacho ni nitie weche ariyo. Mokwongo en ni dwaro maduong' ahinya mar jasiasa kata ting' maduong' ahinya ma jasiasa nigo en mondo mi kik opodhi kapo ni en e telo, kik owe ma ok oyiere e yiero machielo mabiro. Owacho ni survive in the next election. Mana kaka SG nowacho cha. Iwinjo kapo ni intiere kod paro maliw kaka jatelo, mano kaka Samson kete, in kod paro maliw kaka jatelo kendo in kod lek maduong' ahinya kaka jatelo, mondo mi lek gi chop kare kata paro gi oti, nyaka bed ni iseyudo kom mar telo cha. Nyisi ni nyaka imany yo minyalo donjo godo e telo mondo riekni gi ka gi paro ma in go mabeyo ka oti ka in e telo no. Adieri nitie, to kama iwache adieri gi kinde miwache adieri bende en wach machielo. Nitie seche moko ma koro ikuongo imung'o mondi kimanyo yo minyalo tenego maber.